Ber magore. VOJ, gimipenja ni josiasa nye wacho ni kom ma Kasipul odong' kong'ondo. An adwa chung' gi chien matin kapok adonje ma kong'ondo. Tadwa koni ni tho mar Charles Ong'ondo Were dhi loko kit siasa ma Homa Bay mabor. Nade? Mabor. Konywa ng'eyo, nikech kane wawacho ni ma wakolo kata kuonde ma ji oluoro mulo. VOJ, Charles Ong'ondo Were nitie kama nomako e kit siasa ma Homa Bay. Mokwongo, nyoselando nodwa kom mar party mar ODM ma Homa Bay County. Nyoseyiedhore oko nodhi laro. Koro nikech oonge, jogo manye dwa laro kode komni, samoro dhi yude yot moro. Nikech ng'ano manye gineno ni nyalo bedo mapek negi. Koro timo ang'owa? Onge. Oloko koso ok oloko siasa? Oloko. Mar ariyo, nitiere jogo manyo Ong'ondo Were samoro ema miyogi chir mar timo gigo ma gitimo nikech kama nyo omako negi. Nikech siasa ka iwacho ni ka in jasiasa nyaka ibede gi jogi ariyo adek moko mateni motegno. So nitie jogo e siasa ma Homa Bay mong'ondo Were nyo oteno. To nikech koro oonge, koro nitie fuok moweyo e camp no. Nikech adiera Fuok makende maduong' ndi. Adiera makende en ni counties wagi kata mana kibiro Nairobi ka nitie camps. Ji nyalo bedo ni gin jo ODM, gin jo UDA, to i ODM ka bende nitie camps. Wan ok wahero VOJ. Wan jog Fred. Wan Ken ni e ng'atwa. To un jo party achiel. Camps go meje ne nitie. Ineno. So nitiere camp ma nyo Ong'ondo timo ang'owa? Nitiere. Bedo ni koro onge no, camp ne no odong' gi fuok. Ma nyaka bi many ng'ato mabro timo ang'owa? Mabro chung' gi teko mathoth kaka Ong'ondo nyo timo ang'owa? Ochung' gi camp ne. Mano bende dhi loko siasa ma Homa Bay. Jopiny nyalo gombo ng'e ni nene camp mar mar ng'a? Kitemo go tarubin matut. Ong'ondo Were nyo ochiegni gi Gavana Gladys Wanga ahinya. To bende iseneno kaka Gladys Wanga oywago Ong'ondo mowacho gi dhoge ni ma nyo osiepna, ma ne ok jatelo atela. Manyiso ni nitie kaka Ong'ondo nyo otenore kode maber. To kendo ka ing'iyo clip mang'eny ma sani dhi e mbui, tiwinjo ka Ong'ondo wacho ni gavana nyaka mi luor. Ok obi yie mondo ng'ato otim ang'o? Ocha gavana Ocha e kaunti gavana. ma Homa Bay. Gladys Wanga bro manyo ng'at ma kit kod mano mabiro chung' kode motegno. So sama pod imanyo ni, nitie gik mang'eny mabiro timore e siasa ma Homa Bay ka. Bende nitie jomoko ma nyo ok tim gik moko Homa Bay ka nikech Ong'ondo nyo opindra. E siasa ma Homa Bay. So nitie ji mang'eny ma bende ma nyo oluor golo wigi nikech en sani gidwa wuok. Nyo thung'o jomoko. Nyo thung'o jomoko. Mano adiera makende. Nyo thung'o jomoko e siasa ma Homa Bay kama komiye podium to in kanyo tiwuok kata koro in idich mne simu alo alo nikech obro chomi tir to obro wacho ni duto. Nye nitie. No ja party ma kos mano.